Bende chwalo kokale yor ote machok ma en 2-3-6-9-9. Kambi mar okumba mar Direct Line dwaro mondo oketo kenge mag gengo masira mag apaya magiwacho ni medore pacho kae ka giloso Londiani kuma masira mar apaya no nego ji maromo 52 tieno manyoro. Jatatije mag nonro e kambi no mar Direct Line Wilson Bugwa bende dwaro jowuoth mondo ogol duondgi ewi geche maringo to ok ni kare. For the issues of unroadworthy motor vehicles, it calls for personal responsibility to ensure that your vehicle is in good condition for it to serve the public. More to that, matter speed as well. It's of paramount importance to have a limited speed for you to consider for your own life as well as the passengers on board. Kwan mar jomo wito ngimagi masira marach mar apaya Londiani kaunti ma Kericho koro yangi ni osechopo kanyo 52 kapod ichich ni kwan makamano nyalo medore. Trela maduong' mar piny Rwanda nyobayo yo motumo geche 8 kendo ng'ielore kuom ji e apaya no. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen manolimo kar masirano kinyi makawuono wacho ni ibiro rid chike matayo yore kendo dwaro chirni mantiere e geng' apaya mondo ogol. Sifos Okinda miyo ler mathoth. Masira mar apaya oloko kido mong'ere mar ohala ma osebetie e akak yore ma Londiani. Nyaka ngeso gokinyi nyoyange ni kwan ji maewo 50 osewito ngimagi kaluwore kod masirano. Ng'injo mag chiemo mag johala ma uso ga e geng' apaya no okorore. Wuoch kod mwandu mamoko mawachore ni ne mek jomanyo masira ojuko imanyiso koch mar masira manotimore tich abich gotieno. Joneno lero ni trela manyori kotingo simiti kowuok e pacho ka katero e piny Rwanda imajo bayo ma otimo masirano. Trela no nyotuomo nyamburko maro maboro. Gikone nyong'ielore kendo luar kuom johala kod jotielo manyoni e geng' apaya. Cristiano Ogutu lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane ochomo boma ma Kisumu. Kwa chopo junction madonjo Molo, ne nitie trela ne nitiere mbele na. To na chich ni trailer ni ok no ringo maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trailer no. To no ringo whereby kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien though na steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e wang' apaya kano se chwada wiye no chot wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo gi ji ma ji notho. Luoro nitiere ni dipoka jomoko pod omoko e bwo trailer no. Apisas mane reso ji wacho ni giyudo fundi mag ji e alworano. E kineno ji makwan gi romo 32 manyo resi medo yudo thieth e ute thieth mag Rufa, Manakuru kod Kericho. Jatend migawo mar yore wuoth Kipchumba Murkomen manochope kar masirano lero ni chirni malak nyaka ginga peini keto ngima oganda kamarach. Our intention is to make sure that ultimately all drivers in the Republic of Kenya or driving in our roads have valid medical certification so that we don't have situations in the future where I don't know what could have happened in this situation, but we want to make sure that everybody is tested whether they are medically sound to be able to operate in our roads. Thirdly, the phenomenon of doing business along our roads is Kenyan. And maybe not Kenyan alone, but even if you go to East African countries, people are doing business along the roads. Market stalls, hawking along the road. This is not peculiar to Londiani. Etesendo bila malondiani. Chumbe mag nyamburko chiko, kamotingo nyamburko mag jowuoth 4, nyamburko achiel mar ji giwegi, bas kachiel koda loche, jotelo mawuok e gwengego manolimo kar masirano kwayo mondo keto kenge manyalo geng'o masira makamago e kinde mabiro. Wede kod osiepe dhi nyime gi manyo johera mag-gi chechri ne nyalo bedo e masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV.
E sigana mamako oganda luo eni jaduong' Odung Giranda ema